oganda mag Nyasaye kwaloko gi Kiswahili matin wawinjo ni Maragwe ya kina Mungu. Wadwa nyiso chike mag dholuo kaka dholuo dhi gi Kiswahili. Weuru bagni. Jasomo ibiro biro batha ka isomna achiel ariyo adek mondo tusaidia wa Maragwe ya wana Mungu. Jasomo somna page 27 mlango wa 3. Kwa kichwa yake tunaanza na kichwa weche mag ngima. Hiyo ni maneno ya usema. Mokwongo, ya kwanza, weche momako dhoga. Ile maneno imeshika mdomo yangu. Weche makalo gi yamo nono. Ile maneno inapita na upepo bure. Weche go nobaro wangi. Hiyo maneno iliwapasua macho. Nochuna alao tienda ilibidi nikimbishe mguu yangu na maji. Madugo abedo machwe. Ili nilirudi nikanona. Mang'uto ng'ado nyoyo. Hadi singo yangu ilikata githeri. Masienyora kalaka ora. Hadi nikabomoka kama meno ya mtoni. Jopiny nowuoyo matek. Watu wa chini waliongea ngumu. Momako ludhuma. Ikashika fimbo ya mapua yangu. Nochuna lao wang'a gi pi. Ilibidi nikimbishe macho na maji. Ema nang'eyo ni piny tek. Hapo ndio nilijua chini ni ngumu. Nomiyo ang'e ni Somgiro. Nomiyo ang'e ni ogwang' chamo to thorome. Hapo ndio nilijua paka ya mustuni anakula na manyunyu ya nyasi na mtosa. Piny tek to wane iye. Chini ni ngumu na tuko kwa tumbo yake. Gibaro wiya gi weche manono. Wanapasua kichwa yangu na maneno ya bure. Weche mobayo yo. Ile maneno imeenda Kongo. Moduogo aparo ni achwe ali. Somgiro. Moduogo aparo ni achwe liend biye. Ili nibidi nifikirie niweke ile matanga ya mchua niishi ndani. Mane giko mar weche gieki. Hiyo ndio mwisho ya hiyo maneno. Ero uru kamano. Asanteni.